Kapod wang'yo mago hala nyakoro magajuang bengi mar Equity koro yangi kaka achiel kuom bengi manyinge ni kod teko mogik e piny mangima. Rapima mar teko nying ohelni mag bengi mar higani Equity oketi e namba 4. Mano en thuolo mar ariyo ma oyangi bengi no kod rapim ma kamano. Rapim no marango kembe 500 mag piny mangima. Equity koro ne omedo pek mare kaka achiel kuom bengi madongo e Afrika ma Ugwe, kama koro nying bengi no imiyo pek mar dola milion 531.7 ka e pim kod mano mane oyude mar 2022 mane milion 338. Report mar Brand Finance Banking 500 en achiel kuom rang'iny ma ogene e pimo teko mag nyinge ohala ma igeno e piny mangima.